ma en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni Nandutho Otieno en ga morna mar bedo kod odiechieng wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo nyadhi tudora kod daktari marwa entiere gwenge ma Kisumu, obonyiswa ni nyinge nga en nyakanyo lonyo weche mage aeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni e penj laktar. Erokamano. Anilo iluonga ni Winnie Alando anyang'eya Alego to atiyo Kisumu alonye weche chiemo makare e oganda duto. Erokamano. Amor mokalo mar bedo kodi Winnie kendo odiechieng machielo chendo mar penj laktar. Kawuono diher mondo mi ipuonj oganda wa kotendore kod weche mage? Kawuono wadwa puonjo oganda wa kotendore kod weche mag kaka wanyalo geng'o thirno kuom nyithindo mani buo higni 5. Erokamano ahinya kwa Ramogi Ajwang' mano en Winnie Alando ka bende wadwa ng'iyo kaka wanyalo geng'o thirno kuom nyithindo mantiere buo higni 5. Moro kapok wadonje twak matut Winnie nyalo pimonwa ni thirno en ang'o kuom nyithindo, tang'o momiyo waketo maino kuom nyithindo mantiere buo higni 5? Thirno ikelo gi gik mopogore opogore, to kawacho ni nyathi thirno ok ni nyathi ma nyadundo kirango jonyuolne, but ni nyathi ma kirango borne tineno kothirno ki compare gi hike. Owach ni ka en nyathi ma en jahiga 1 onego bed ni borne kopime e osiptal, nikech nitie bepe mipimo go nyithindo e osiptal, ipimo bor. Nyithindo ma pok ochopo higa 1 wapimo gi ka ginindo, nyithindo ma pok ochopo higa 2 wapimo gi ka ginindo, to higa 2 nyaka higni 5 wapimo kochung'. Koro nyathi mochopo higa 1 onego bed ni borne en between 75 nyaka 80. To kopime to yudo ka borne tin kulingana gi hike, mano wacho ni nyathino othirno. To thirno ikelo gik moko mopogore opogore. Mokwongo, nyathi kok mi chiemo e yo makare moyud tuo miluongo ni malnutrition. Onyalo yudo tuo miluongo ni akuodi kwashiako, kata nyathi modhero kabisa minyalo kata kwano fuonde ne mano marasmus. To koyudo tuo no to tero osiptal to thiedhe, kosechango bang' dweche 2-3 kendo oyudo akuodi kata oyudo tuo miluongo ni marasmus. Mano koyudo kamano ding'eny bombiyo nyathino thirno, nikech ka oyudo akuodi kata malnutrition moro amora miyo nyathino chiemo manitie dendo ok rom. Koro onego bed ni miye chiemo mang'eny mondo o catch up growth gi nyithindo marom kode. Awach ni en nyathi ja higa 1 mondo bed gi kilo marom gi nyathi ma en ja higa 1. To kapok ochopo kanyo to kendo tuo ni make. Kobet gi tuo no, kobet gi either tuo mar akuodi kata marasmus ding'eny, to mano nyathi bo bedo gi tuo ma wacho ni thirno ni. Kata ka nyathi obedo gi tuoche ding'eny, awach ni nyathi odiewo kawuono, to diep wang'e ni diep miyo ga kilo ma nyathi dok piny. Koro ka nyathi odiewo to kilo no dok piny, onego bed ni wamiye chiemo mondo chop e kilo monego bed ni ochop e kilo machal gi higa ma entie. Kata awach ni nyathi ja dweche 7, onego bed ni ka jo dweche 7 gin kilo 7 kata kilo 8, onego bed ni wamiye chiemo mondo chop e kilo. Nowacho ni catch up growth mondo oringo chop gi rowere ne manitie e higa 1 ma entie go kata dwe 1 ma entie no. To kama ok otimre to diewo to ochango, kasto bang' ndalo maybe wige 2-3 kendo diewo kendo, kasto bang' wige kendo mo kendo dok osiptal, mano nyathi ok bidonge yo maber, obothirno. Kata kanitie aluorawa ok ler ahinya to miyo nyathi yudo tuoche mopogore opogore kaka diep kata ng'ok, to mano bobo miye othirno. Kata ka nyathini ok otugo kata ok owuogo, wacho ni stimulation, obwongo ne oko bedo stimulated e yo makare kalure gi tugo gi nyathi, gi wuoyo gi nyathi, mano be miyo obwongo ok losre yo makare, to nyathini bedo nyathi ma othirno. Ma oken ga ni gimoro achiel mamiyo nyathi ok dong kata ok obed kod bor madwarore. Iwachonwa kata namba 1 aluora kama nyathi donge ni en aluora machal nade. Ka en aluora mok ler ahinya, nyathini biro bedo kod tuoche kaka diep, kinde ka kinde tero nyathi e osiptal miyo nyathi ok nyal dongo e yo makare. Awinjo kibulo tuoche kaka marasmus kachiel kod tuoche mamoko mag nok mar chiemo kata malnutrition mabende nyalo miyo nyathi ok donge e yo makare. To thothne daher mondo mi
ni wadoga ne picha mane wantiere godo cha manyiso bor mar nyithindo mopogore opogore. Tiwacho kacha ni nitiere nyithindo monego kaka gidongo onego beni bor gi chopo kama ne waneno ka ogore picha no. Mori nyalo nyisowa ni kopogore kod genes nikech wantiere kod families ma jomoko gina nyodunde. Ma abende kata nyathi chiemo makare pod bro dongo mokala ka akoso obro beda ni koro kaw genes mag jonyuol ne picha ma wantiere godo maber mokalo kani. Winnie? Nitie nyadundo to nitie thirno. Adwaro ni wang'ew tofauti ne. Nyang'ama nyathi ma nyadundo nikech jonyuol nyadundo bomana kaw genes jonyuol ne to dongo kamano. Lakini kineno nyathi neno ka en nyathi mopugno, en nyathi ma dende ber, dende ok wingni to boko dhero to ken ng'ama onge teko. Lakini nyathi mothirno king'iyo ibiro neno ka mokwongo kilone ni piny. En nyathi modhero, en nyathi ma weak, en nyathi ma kata ka nyithindo moko tugo, okonya tugo gi nyithindo moko e yo makare nikech okonya mako gik moko piyo. Mano nyathi ma kata kitere school, kata ko puonj gimoro, to ko mak gik moko e yo mapire. En nyathi ma en gikete dhia mos. Ok mos ni en nyathi ma en gi horruok, mos ni en nyathi ma onura gik moko komak maber kata e school. Kata kotugo gi nyithindo moko stimo kimiyo gi gik moko ne gitim, nitie gik moko mimiyo ga nyithindo kaka puzzles, ne gilos gik moko. Iyudo ka nyathino ok nyal timo tugo machal kamago nikech obwongo ne ok odongo e yo makare. Koro gimorango sana en kako obwongo nyathi odongo, mani bong'isi ka nyathini othirno kata ka nyathini odongo e yo makare. Lakini nyithindo manyodundo to iboneno ka dende berabera ochwoya to onge gi marach kode. Dende bera to ok ni oyom ok ni odhi mose gik mopogore opogore kata kapo nono ni en weche mag school onyalo donjo kendo nyalo tugo gi jowetene. Wantiere kod pogruok ka wantiere kod nyathi mothirno kod nyathi ma nyadundo. Nyakwara Mugia Jwang mane Winnie temo leronwa pogruok e kind ariyogo. Moro nde daher mondo mi adoki chien matin. Iwacho kacha ni ebo higni 5. Ang'o momiyo waketo maino e higni mag nyithindo higni 5 nikech ang'o? Ang'o momiyo kwang'e nyathi mondo ochop nyaka higni 18 ok wachop nyaka higni 10 wachop higni 5 nikech ang'o Winnie? Nikech nitie gimoro waluongo ga ni first 1,000 days odiochieng' 1,000 mokwongo. Mano chakre ka mama omako ich nyaka nyathi chop higni 2. Ma e ndalo ma obwongo nyathi dongo. Obwongo nyathi dongo nyaka ta malo 80 from the time mama omako ich nyaka nyathi ochop higni 3. Obwongo nyathi onego bed ni dongo atamalo 80. Koko dongo to gik mamiyo obwongo nyathi dongo kama yo makare en kaka wapidho nyithindo. Onego bed ni wapidho gi yo makare, onego bed ni wawuoyo gi nyithindo, onego bed ni watugo gi nyithindo. Mano miyo nyathi dongo e yo makare. To kok watimo gigi iyudo ka nyathini ok bi dongo e yo makare, obo bedo nyathi mothirno. To ka nyathi ochopo higni 2 to othirno koko kalo higni 2 to kwanya konyo nyathini. Mano obwongo ne okodongo e yo makare, mano tuo mokwanya thidhi osiptal ka nyathini okalo higni 2. Omiyo higa 2 mokwongo nyakwa rit nyithindo yo makare, nyakwa pidhgi maber, nyakwa ketgi e alwora maler, nyakwa wuo kodgi, nyakwa tuk kodgi mondo obwongo donge yo makare mondo nyathini kik bed nyathi mothirno. Ero kamana ahinya ileronwa kacha gik ma onego bed ni jonyuol ng'iyo mondo mi nyathi odonge yo makare. To gima ahero ma ileronwa kar higni 5 kanyo, nyathi kikal higni 5 ka okolok kako dak, ka okolok kako chiemo, nikech tok higni 5 koro ipimonwa kacha ni loko gini dhi bedo matek mokalo. Bwongo nyathi dongo nyaka higni 2, tok mano kokalo kanyo to nyathini konye dhi bedo matek. Ok apar ka diher mano Nyakwara Mugia Jwang, omiyo kantiere gimi nyalo geng' tichako chon mondo mi ogeng'e. Mulna kar obwongo nyathi ka gima timore obwongo nyathi mothirno nikech awinjo kimulo kar obwongo kama ng'eny mokalo, imulo kar chiemo, na winjo kimulo kanyo kar seche ma nyathi ok tug godo kod weche makamago. Ang'o madhi nyime obwongo nyathi mothirno kata nyathi mok donge yo makare? Ibo yudo ka nyathi mothirno en nyathi nitie gimoro moluongo ni IQ. King'ise gimoro notim gimoro kata kimiye gimoro no olos ok onyal loso yo makare. Koro nyathi mothirno obwongo ne iyudo ka ok odongo yo maber. Iluongo ni mishipa manitie obwongo ok omakre yo makare. Koro iyudo ka paro ne en paro madhi mos. Ok obed nyathi ma chap. Gimoro amora komiye nikech ing'ino obwonge mamiyo waga
waparo gik moko to watimo gik moko. Gimoro komi kata komi nyathi gimoro e skul kata kwano, obwongo ne maparo mokwongo to timo. Kata kipuonjo nyathi mondo otim gimoro e ot, kata king'ise ni ma kom to ma mesa, mondo o comprehend, mondo owach gimipuonje no mondo wuoge dhoge, obwongo ne manyaka timo kwongo. Koro iyudo ka nyathini obwongo ne tiyo, ok ti ahinya, but tiyo e yo mamos, ok omak gik moko e yo mayot. Mano e yo mayot. Mano nyathi minya puonjo gimoro kata didek kata ding'wen kapok omako. Mano nyathi ma kata kirango kaka entie, ineno kodhero, ineno ka ok en nyathi momor, ineno ka yie wiye rep, en nyathi ma kilone be ni piny. Kichien kanyo na winjo kimulo kar the first 1,000 days, kata ndalo 1,000 mokwongo. Ndalo 1,000 gi ichako kwan gi kanye, seche ma ng'ama omiyo mako ich, seche ma osenyuola ni tip, seche ma nyathini osegole thuno, koso ndalo gi ichako kwan gi kanye. Tang'o momiyo ber ka jonyuol maneno chenro ni onego bed ni winjo wach ni gima ino mondo mi kigitim makosa chien kanyo ma moro biro miyo wachandruok kod nyithindo e ndalo mabiro. Ndalo 1,000 mokwongo wachako kwano ka mama omako ich nyaka time mama nyuol ma nyathini chop higni 2. Kikwano ndalo gote chopo 1,000. Koro wacho ni ndalo 1,000 gi kaka mama rito ich, kaka mama chiemo, kaka mama tugo gi nyathi, kaka mama wuoyo gi nyathi ka nyathini e iye, onego bed ni mago be itimo yo makare konyuol nyathi nyaka chop higni 2. Mago ndalo 1,000. To ndalo go kokwaketo msingi maber ne nyathiwa ok bibedo ng'ama donge yo makare, ok bibedo kata ng'ama nyadhi e skul masom maber ko bedo ng'ama duong'. Koro nyaka warit nyithindo maber chakre seche ma mama omako ich, warit mama, wamiye chiemo makare, wang'ise ko onego bed ni otugo gi nyathi, wang'ise ni odhi e clinic, yedhe mimiye clinic bo muony, konyuolo osiptal, odhodh nyathi, nyaka wapidh nyithindo machop higni 2 e yo makare. Kaka mama orito ich, seche ma ng'ama miyo seche ma ng'ama miyo maka ich ni tip kanyo ndalo 1,000 mag nyathini osechako. Mabendi wacho ni ma emise kata ma foundation mar nyathini manyaka ger motegno mondo mi nyathini obi obed kod ngima makare. Awinjo kilero kacha ni ng'ama miyo nyaka rit ich. Seche miwacho ni irito ich nang'o kod yore mag chiemo kaka mage, chiemo mage monego bed ni miyo mapek, bedo godo mabor ma ang' noroch ndalo 1,000 mag nyithindo gi. Onego bed ni ng'ama miyo chiemo di uchiel odiochieng'. Wanyaneno ni mago ng'eny, lakini jogi gin joma seche moko chunye lewe, ong'ok. Koro ko chiemo to seche moko yudo ko ong'ok, lakini chiemo matine modong' e iye. Koro dwaro ni gicham chiemo mathis, lakini gichiem di ng'eny. Wadwaro ni gicham chiemo ma yudre mayot, lakini chiemo ma kelo madini mang'eny e dendwa. Alode, olemo, wadwaro ni ng'ama ok nya yudo rech nya chamo omena, ng'ama ok nya yudo ring'o, wan go ganda, wan go layo, wachamo chiemo nya yudo mayot, lakini chiemo mamedo gik moko e dendwa. Onego wacham chiemo mamedo remo, nikech mama madhi nyuol, chiemo madhi nyuol, remo bo pukre mang'eny, to kwadwa ni wawit ngima mine nikech remo. Onego bed ni chamo chiemo manigi madini miluongo ni folic acid, nikech konyo loso nyathi, fuonde nyathi kata obwongo nyathi kapod nyathi ni e ich. To magi chiemo manitie njugu, nitie simsim, nitie kata e ring'o, to nitie e alode ga olemo mopogre. Onego wacham, mama ni ocham chiemo manigi madini miluongo ni calcium, mamiyo fuonde nyathi dongo e yo makare, bedo motegno, choke nyathi bedo motegno. To chiemo go yude chak, to wanya kata yudo gi joma nyama yudo chak ilongo nang mokuoni, joma nya kata yudo omena mondo cham, mano nigi calcium. Onego bed ni chamo chiemo ma be miye teko mang'eny mopogre. Koro onego bed ni mine be ok cham chiemo moko ma ok med ndhadhu e dendgi. Owachi ni chiemo moko ma waru moko ma wachielo gi kik gicham ahinya, nikech mano nya miyo kilo gi bedo mang'eny, nikech chiemo go be onge gima kelo del mang'eny, nya miyo kilo gi bedo mang'eny to gibedo gi chandruok mang'eny. Chiemo ka gik moko ma ji chamo kaka odowa, maka, onego bed ni mine ok cham, nikech mano tiende ni kiwango ni mar remo ni piny, ema miyo in gi gombo machamo gik ma ok gin chiemo, gin gik ma kelo shida mang'eny e dendwa. To be onego bed ni ka gidhi e osiptal to gimuony yedhe mimiyogi, especially ma medo remo, miluongo ni IFAS, iron and folic acid, medo remo. To folic acid mantie yadhno konyo loso nyathi, obwongo nyathi kata gi fuonde nyathi kapod nyathi ni e ich.
Nyakwara Mogejwanga ponono ni intiere kod miyo mapek kata in ng'ama miyo mapek ng'e ni ndalo mag nyathino ichako kwan seche ma imako ich. Kik icham gik moko kaka odowa, kaka makaa, kaka sabun, gik moko gin chiemo. Mano en ranyisi ni nyaka bedie ni dendi onge kod gimoro madwarore dendi kanyo. Cham chiemo makare mamiyo ibedo kod remo, ibedo kod teko, ibedo kod chir mar dhi nyime kod ijni nyaka chieng' inyuol nyathini. Nyakwara Mogejwang wakawuoyo ka waduogo to wadwani mondo miyo ang'e ne moko kuom timbe kata kuom weche ma wacho e kor gwenge kotende kod thirno mag nyithindo. Ni weche gi gin ga weche mage to chutho en ang'o madhi nyime. Kik idhi mabor Nyakwara Mogejwang, kik isud kata matin. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu. chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema sokelo nusida. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chien. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Donje piny manigi nyadhi kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfrozo Kinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Happy Sabbath kamora mora ma intie arwaki e chenro mar Injili ngima. Lulu mag Yesu. Nyasaye kadwa ni mondo iter ote kamoro, ok inyal rengo e mbele Nyasaye. Bi machiegni wawinjane wach Nyasaye. Waparni osiepena ni jalni kirwake ngimani to ngimani nyaka lokre. Yie ikaw jalimbe maber. Kristo en teko kendo rieko mar Nyasaye. Gigi duto te ne kwa timo ng'eyo kendo warwako Jehova Nyasaye to ngima nyaka koro nego bene lokore. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Beikori mar doke pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak eforeto wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Lugilui. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Nyathini ok en mari, en nyathi mara Giniti. To an Giniti wan wabiro nyisi gima initimo. Ok inyal kawo okang' ni kendi. Mane gima nadwaro ni mondo timre Sanju.
nyathi ma pile pile osebedo ka keto machiegni chakre odiochieng' ma kawuono ni nyathino kore mana chako pogo. En ang'o motimre ni? In koro sani lokri koda? In bende paro nana nyalo timo gima chal kamano? Sanjuni litna. Yudre otego. Dichuo matimo ga arus diriyo nyaka yudre otego machal kama. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what gima Jakom dwa wacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Bitch be afota Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani we discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One wase gore no opposition. One wata gore no opposition 50 years. Mae okiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo thirno kuom nyithindo. Thirno kuom nyithindo, thothne in nyalo ng'iyo nyathi to wachni nyathini nyadunda dunda. To kopogore kod bedo nyadundo, nyathini bende entiere kod teko mar del. Kapono nono tugo kod jowetegi bende onyalo tugo kaka dwarore. Kapono ni ochopo kamitere skul bende osomo kata chapni kod jowetene. Kineno ka nitiere pogruok gi nyithindo mamoko ng'e ni nyathini moro ko nyadunda dunda to moro othirno. To bende onyalo bedo ni okora bora kaka nyithindo mamoko. Tineno ko ngima maber, otimo gigene maber, odhi skul e yo makare. Moro okaw gini kuom jonyuolne kata kuom kwerene. To ne wang'iyo kacha ndalo 1000 mokwongo mar nyithindo. Ma wang'iyo kacha seche ma nyathi omakichne nyaka nyuole mochop higni 2. Thothne wathoroga bedo kod weche maliekore e kor gwenge ni samoro nyathini nyaka bedie ni oire, nyathini obet nade. Ok ang'eyo ka wini osiwinjo weche machal kod magi to magi miwinjoga to adiera mar weche gi gin weche machal nade. Nyithindo ma sana nyithindo manigi malnutrition, manigi tuo ma nok ma chiemo, joeroga wacho ne gin gi chira. Tiyudo ka nyathini kobet e ot kotere osiptal, oendelea mana didimia. Nikech malnutrition en tuo ma komako nyathi, to inya neno ka nyathi oko en aina nyathi maber, lakini gik manitie e nyathi awach ni adundo ne intestines gimoro amora manitie e nyathi tiyo e kiwango mapiny nikech chiemo ma miyo dendwa ringo nyathini ongego. Nikech chiemo ma koro dende tiyogo gin ma okan ga e del. Nitie kawa chiemo to nitie chiemo ma ikano e del, nitie chiemo ma dend tiyogo to nitie moko ma ikano e del. Koro koki chiemo kata ndalo 2-3 chiemo ma okan e dendi ema bo bet ka tiyo e dendi. To yudo ka nyathini koro gik manitie fuondene tiyo e kiwango mapiny nikech koro chiemo ma okan gi tiyo to dhi karumo. Koro wanyalo neno ka nyathini en nyathi maber lakini oonge teko, lakini iye gik moko kethra ahinya. Koro joero wacho ni mago chira, lakini onge gima onge uhusiano between malnutrition kata thirno gi chira. Nyathi ma kama ko aneno onego bed ni otero osiptal mondo konye nikech wanyalo konyo nyathi kapok odhi mabor. Chien kacha ni lero nwa kacha ranyisi moko maka janyuolo neno kuom nyathi to nyalo chichni nyaka bede ni nyathini oko chieme yo makare, nyathini nyalo bedo mothirno. Ni pimo nwa ranyisi mopogore nyathi mok tug maber, nyathi mok donge yo makare. Seche ma osene ranyisi gi kuom nyathi mokel ni kaka wini. Ang'o ming'iyo kuom nyathini koso ma janyuolo nyisi cha emibotio godo. Ang'o mipimo kuom nyathini mondo ming'e ni nyathini chutho dwaro kony kata nyathini ok odwar kony mar siptal to dwaro kony madala mondo migima ne odhi nyime yo makare. Gimora ngaranga ahinya kokel nyathini e osiptal kata okelnwa nyithindo gi, nyaka wapim kilo nyathi, to nyaka wapim borne, to be nyaka wang'e ni hik nyathini rom nade. Nikech nyithindo dongo mopogore, lakini nitie standard bor ma nyathi e higa ka higa. Koro ka nyathi ma en higa awach ni en nyathi ma higa achiel, to wapime to wayudo ka borne ni piny below 70 ama 70 kata 75 centimeters. Nikech wapime centimeters, wapime bao moro mipimo e centimeters. Kwa yudo ka borne ni piny
to nego bedni nitie gik moko ma nitie chiemo moko ma bo miye sibtal to nyaka wabe wawuok gi janyuol kata ng'ama bet kode mondo wane kaka ipidho nyathi e dala nikech nyathi idho nyathi e sibtal to kodok dala to kendo tuo no make. Koro benyo gubeno arango kaka alwora nyathi nitie, ka nitie ler kata ka nitie chilo, to chiemo mage momiyo nyathi e ot. Mondo ka osithiedh nyathi kik dog kendo bed gi tuo no kodok dala. To wanyalo ng'eyo e bug clinic ma mine nitie ga gocha. Nitie kuma ipime kilo, to nitie page ma ipimo bor. To ineno kirango bugno, an kode ka en book machal kamae, ma book clinic ma mine tema yach e Kenya mzima tiyogo. En book ma olos gi sirikal. To nyathi ko pim, to nitie colors mopogore opogore bugni. Ma e kuma ipimo kilo to ipimo bor. To nitie mek yowuoyi, nitie mek nyithindo manyiri, nikech nyithindo ma yowuoyi gi nyithindo manyiri dongo mopogore opogore, ok gidong marom. Koro ko pim nitie line mopogore opogore, nitie line makwar to nitie line ma yellow e bugni. Kineno ka nyathini opim to nitie line makwar madok piny ni, to opime kilo, opime borne, tiende ni nyathino borne ok ambatana gi hike. Mano tiende ni nyathino en nyathi mothirno. To kapok ochopo higni 2, wanyalo thiedho nyathino. Lakini ok thiedhe mana e sibtal kende, nyaka rang be gik ma timre e ot, mondo kata kosethiedhe e sibtal kodok e ot, kik obed gi tuono, ochanga. Lakini ka nyathini okalo higni 2, to koro ok wanyal thiedho nyathino. Lakini wabo temo mana hoyo mine kata hoyo mama kata joma odak gi nyathi mondo miya chiemo makare, lakini koro obwongo osekethre. Nikech tuoni ketho obwongo kabisa. Erokamano ahinya, ileronwa godo maber mokalo kachiel kod weche mag clinic, bug clinic monego bed ni ng'iyo, kendo kaka janyuol nyaka ing'e kaka bugno ringo, gimomiyo indike kaka indike no, nitiere line ma ka nyathi okalo to nyiso ni nyathino ok odonge e yo makare. Adwani mondo mwadoga ne chien nyathi ma jadweche 6, nikech dweche 6 mokwongo en ga exclusive breastfeeding. Tende ni nyathi dhodha chamin gi kende. Tok dweche 6 waneno ka koro wachako keto chiemo mamoko e diet mar nyathi. Kuom ranyisi kata ka en nyuka, kata ka en kuon, kata ka en omena, kod weche makamago. Thothne ka ema iwachonwa ni jonyuol timo ga makosa, kata jonyuol rocho ngima nyithindo. Ka makosa kata rocho nyithindo e yore mag chiemo, tok dweche 6 thoro ga bedo mage. Makosa ma jonyuol, ok mine jonyuol. Jonyuol timoga bang' dweche 6 mokwongo, nitie gik ma wacho ni chathuno koro ok nya romo nyathini, onego bed ni wamedo mondo nyathini oyud madini gi. Mokwongo en teko. Nyathini dwa chako mol, dwa chako chungi gik moko, onego bed ni miye chiemo mopoto, ok chiemo maliw. Chiemo miyo nyathino obed nyuka, obed waru, onego bed ni en chiemo mopoto, ok chiemo maliw. Mar 2, madini ma vitamin A maloso wang' nyathi be odhi piny e chak nikech e chathuno nikech nyathini dongo. Mago beno wamiyo nyithindo chiemo manigi madini gi kaka carrots, kaka paipai, kaka budho. Mago onego beno wamiyo nyathini mondo oyud madini go. Kasto madini miluongo ni iron be dok ga piny e chathuno ka nyathi ochopo dweche 6. Koro onego bed ni kata kwa miye nyuka, kik wachiw nyuka mar oduma, wachiwo nyuk kal kata bel, nikech kal gi bel nigi madini ma iron mamedo remo e dend nyathi. Makosa ma jonyuol be timoga en ni yudo ka ochako miyo nyathi chiemo to dwa mana miye nyuka kende. Omiye nyuka kende kata dweche 6, 7, 8 dwa mana ochiw nyuka. Koloko matin to waru. Ting'eni koro mano en mana type 2 mek chiemo, nyathini ok yud madini mopogore opogore mondo miyo odonge yo makare. Koro kodong maber. Makosa moro be watimoga ni oparo ni nyithindo ok nya chamo ok nya chamo ring'o, ok nya chamo omena, ok nya chamo gik mamiyo nyithindo chiemo man gi madini ma protein mamiyo nyathi dongo e yo makare. Koro waneno ka wamiyo nyithindo mana soup gi kuon, to kwa migi chiemo gi. Iyudo ka nyathi omi chiemo kamano ok donge e yo makare, nikech chiemo man gi madini ma carbohydrates omiyo mana nyathi teko mondo omol, ochung', otim gik moko.
lakini chiemo mamiyo nyathi donge yo makare mondo bed gi development maber gin chiemo manigi madini mek proteins to mago ok wami nyithindo ahinya. Iyudo ka wachako miyo nyathi kata kochopo higa achiel kende kata seche moko imiye ka en higa achiel gi nus, ok wamigi kochakre dweche 6 kwadhi nyaka higa achiel. Waparo ni nyithindo gi ok onego cham gigi, ama waparo ni gionge teko kata gionge lak monego bed ni gichamo go chiemo gi, koro ok wamigi. To mano ok ber nikech nyathini nyachamo gimoro amora luwore gi kaka iloso chiemo ni e yo makare. Luwore kaka iloso chiemo ne yo makare. Antiere kod nyathi ma dweche 8 dweche 9 adwa ni mondo mi ocham ringo, adwa ni mondo mi ocham rech, adwa ni mondo mi ocham gweno. Ere kaka iloso chiemo ni e yo makare mondo mi nyathini oyud yot mar chame, mondo mi oyud madini madwarore e dende kotakalo kuom chiemo gi. Jadweche 8, 9, 7 kochamo ringo inya kawo ringo tichwako maringo bed mayom kabisa. Ikawo kata pieces 2 kata 3 ting'ado matindo tindo. Kiseng'ado matindo tindo magi bed matindo tindo, kik gibed be mabor. Kiseng'ado tinywaso tiriwo kata gi kuon gi sup kata gi waru timo nyathi chamo. Ka en rech igolo mna ring rech moro mayom cha tiketo gi sup gi kuon mayom timo nyathi chamo. Ka en gweno ikawo gweno mayom, ang'eni nitie gwen kienyeji seche moko tek ga, lakini kichwako obed gweno moro amora, obed kienyeji obed moro no, kichwake mayom to igole ting'ade mathiso thiso to inywase tiriwo gi waru, inyariwo gi waru, inyariwo gi budho, inyariwo gi butternut, inyariwo gi kuon timiyo nyathi mondo cham. Ka en omena, nyithindo matindo ok seche moko nitie ga pek, ok ginya chamo omena motwo. Koro wakawo omena matich tich to wachwako to wachielo yo makare to wanywaso ne nyathi to wamiyo gi sup gi kuon. Koro nyaka wanywas chiemo gi mondo bed mayom. Nyakora Mugia Jwanga onge wach moro mibocho ni nyathini ok nyal chamo ringo, nyathini ok nyal chamo rech, nyathini ok nyal chamo gweno. Winnie olero ni maber kaka inyalo keto chiemo gi e chiemb nyathi ma pile pile mondo mi oyud madini madwarore. Aboduoki chien mana matine kidieny mokwongo ne wang'yo kacha weche mag aluora nikech ne wayudo kacha ni tuoche kaka mag diep nyalo miyo nyathi thirno. To ing'eni thirno e motemo geng'o kuom nyithindo ka nyathi mosechako mol en nyathi ma nyalo bulo gik mopogore opogore, tiende en nyathi ma kawo gik moko bende nyalo kete dhoge e yo mayot. Seche mosechak miye chiemo mamoko bende weche mag tuoche kaka mag diep nyalo donjo mayot. Wuoye kod jonyuol kaka inyalo rit nyathi mosekalo dweche 6 mondo mi kik osiko gam tuoche kaka mag diep nikech en samoro janyuol temo to nikech kaka nyathi orit dala bende miyo bedo kod tuoche gi ma nomiyo thirno. Nyathi mochopo dweche 6 en nyathi madwa chako mol, odwa chako chungi gik moko. Mokwongo sende mwadwa miyo nyathi, odwa miyo go nyathi ni chiemo, wanyiwa sende kando, sende mane gi colors maber. Sende nyathi waluoko thenge, ok wariw gi sende jomadongo. Mar ariyo kapok imiyo nyathi chiemo, nikech nyathini en nyathi ma seche moko mol, seche ma mol cha omako ma to seche ma mol no komako gik mochido, seche modwa chiemo kik imiye chiemo, kik ilog lweti kende kaka mama timiye go chiemo. Luok lwet nyathi be nikech seche moko nyaka olwete momulo go piny mochido no to kete chiemo. Inga ka nyithindo ntiega onyaka olwete to kete chiemo to ochako wichre go seche moko otemo chiemo kende. Koro nyathi miyo nyathi chiemo nyaka waluok lwet nyathi to nyaka waluok lwetwa kwa miyo nyathi chiemo. Sende nyathi nyaka waluok thenge, kik wariw gi sende jomadongo. Waluoko to walawo gi pi maliet, kasto wabudo gi pi maliet, kasto waketo gi thenge, ok waket gi sende jomadongo. Kuonde ma watede be onego bed ni ler. Aluora kuma nyathini dwa bet, dwa tugo, dwa mon, waensure ni udi kuma wadake wago dasta ma aluora wa ler. Takataka mora manitie aluora onego wagol to wawang' mondo nyathini kik chope. Gik nyathi matugo onego bed ni waluoko gik nyathi mek tugo, kik waket gik nyathi mek tugo mondo bed kata ko bedo mochido, onego bed ni luoko gi kata pile pile kata bang' ndalo 2 kasto iketo gi tin maber. Ong'e ni gik mek tugo nika. Kasto sim gi remote ma TV mago gik nyathi monego bed no tugo go. Simbe wa ochido tema wamiyo nyithindo seche moko no tugo to gikete leke gi. Nyathi dweche 6 abich kanyo leke gi koro dwa chako wuok. Koteneno ka gums gi ile koro dwaro ni gimoro amora momako to timre nade okete dhoge. To mag gik mamiyo nyathi diewo nikech gik mokete dhoge gin gik mochido. Koro kochopo dweche 5 6 kanyo
Kod ka leke ne dwa chako wuok to gums ne ile onego bed wa manyo ne gik moko maler to kata ko kete doge to ok bi miyo nyathini odiewo. Koro mago be onego bed ni warango kaka jonyuol. Kasto pi modho ma nyathi modho nikech nyathi koro chako chamo chiemo matek ok wadwa ni iyo korre mondo kik dhi chotame. Pi ma nyathi dhi modho nyaka wachwak ma wakan e jag kata e chupa maler mano mimiye. Erokamano ahinya Nyakora Jwang, gin weche mabiro ni maler mokalo kaka le chenro mar penj laktar wageng'o thirno kuom nyithindo ma inyalo geng' ka nyathi pok ochopo higni 5. Kochopo higni 5 onge kaka wabro reso nyathini, onge kaka wabo konyo nyathini. Obwongone ka ema odonge, yudo borne ka ema omedo bede mabor, ratil mar dende ka ema wang'iyo, wengene kaka tiyo, kaachiel kod ngimane duto te. Tok higni 5 konyo nyathini nyalo bedo matek matin. Waka uyueyo Nyakora Jwang, ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kata ka gipa ni pari en ng'ama rach, to an ang'eyo ni pari ok nyal timo gima rach machal kamano. Nitie kiwango mar pesa ma kigolo to shida ni rumo mara moja. Hawino kinyalelewa. Nada mana timo gimoro mondo abed star. Gir music ni otera mbele mondo fadhi onena ka wuoyo odni. Nomiya mana loka joka chuoga mano thori mbane ok anyanyuwa. Pamela bololoro ne rumo ma inyaka sim. Ano bondo owadu mar nyina hasi. Ne. Woke. Kwere ma gor ma iya. Gonyuru nyathini. Ti prince oduoko. Nyithindo, ikrine mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. Oduogo piny. Manyiso ni step mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Manera Mogi TV, ngeso ka ngeso, saa 3 okinyi. Kik bai. Nyakora Mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo ichopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo kaachiel kod Oimore, kama wakeloni weche manyien, mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Tutapatiana shilingi bilioni 3 kwa vijana 122. Amor ka neno pesa kamae. Ka pesa donjo simu kamae to moro chunya malich. Odonjo sani 22,000. Rowere ma pachoka rwako kendo mor kod omenda mag nyota e sama piny owacho ochiwo bilion 3 e tielo mar 2. If IBC is afraid of conducting elections in one constituency because of purported anticipated violence, what if there is violence next year? Will they postpone the general election? Jatend DCP Rigathi Gachagua oseo duol matayo yiero IEBC e wi bwogo ketho yiero ma adundo ma Olkalau. We have a quote that says early detection saves lives, because early detection means that the cancer will be caught early before it advances to a more difficult stage or spreads beyond the primary area of the cancer. Kanyo medo jiwo pim momondo kod sir mag thieth ne jotuo kansa e pachoka e sama kwan jotuo pod medore. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Samoro in janyuol, intiere kod nyathi ma pok ochopo higni 5, ing'iye tiwacho ni oyo nyathina ni to kane kadhi maber ahinya. Moro ok onyis ranyisi kaka mag tuoche mag malnutrition kaka ne Winnie pimonwa cha. Samoro bende inene ka gima en kawaida to chunyi ma yie nyisi ni nyathini ni ok en kare. En ang'o gini monego bene timo? Ni pimonwa kacha ni namba 1, itero nyathini siptal, ibong'i ratil mare kaka rom, ibong'i borne kaka chal, ibong'i dende nyaka pien dende kaka chal. Kaito bende wadwa ni mondo mwang'e ne kidieny mwadonjeni. Ponono ni yudo ni nyathini en nyathi minyalo kony dala, ni wacho kacha ni jonyuol idhi puonji. Wawere gi nyathi midhi kony dala ni, nyathi makoro nyaka rwake siptal, makoro en gi malnutrition, dende ok ni maber, utimo nyathini nade mondo mi ngimane jol kony mondo mi oyud kaka onyalo dhi nyime yo makare. Itime nade? Nyathi mi irwako kore siptal nikech en gi malnutrition, nitie chak ma wamiye siptal, to mago nitie mana siptal. To seche mimiye chak ni ok miye chiemo moro amora nyaka ndalo 2 kata ndalo 3. Kasto bang'e kore kwachako miye chiemo moro amora, kwa miye nitie chak kidienje diriyo. Nitie moro miluongo ni formula 75 mani chako miye nyaka o stabilize, nikech koro gik man organs manitie e nyathi ok tiyo yo makare. Koro wadwaro ni dend nyathi o stabilize, koro mae miye ndalo 2 kata ndalo 3. Kasto wachako miye chak moro miluongo ni formula 100. Kasto koro wachako miye chiemo mamoko e siptal, lakini nitie kaka oloso chiemo go mondo bed chiemo manigi madini mopogore opogore kimiye chak moro ne. Koro ka nyathini osechango, nikech mano inyamiye kata ndalo 7 ndalo 8, lure gi nyathi. Nyithindo chango mopogore opogore. Nitie nyithindo moko ma ndalo 5 osebedo makare, nitie moko ma bet kora ndalo 14. Koro kosechango to nitie moko makore miye mondo dhige dala, lakini oduoge siptal wik ka wik, kipimo ratilne, kipimo be borne, ineno kaka nyathini dhi. Kasto bang' mano to koro wapuonjo mama kaka onego bed miye chiemo e ot e yo makare, kaka onego bed alwora ler, mondo kik nyathini oduoge siptal gi malnutrition kendo. Nikech kendo koduogo to oduogo diriyo didek ding'wen, mano koro eka nyathi koro bedo mothirno, to ok bi bedo yo makare. Nyathino bo hinyre kabisa. Mantiere kaka kupuonjo ng'ama miyo ni nyathini kata ng'ama janyuol ni nyathini watema teki kuchako duoge siptal ka nikech weche mag nok mar chiemo makare. To iyudo ni thoth jonyuol paroga ni chiemo makare en moro chiemo ma nengo gi tek, chiemo ma samoro nyaka dhi mane dukni madongo kata e chirni madongo. Wadwa ni mondo wang'e ne alwora wa kor gwenge chiemo manyalo miyo nyithindo bedo kod ngima makare to githirno, to wanyalo yudo gi mana kuonde ma wantiere gin kaka mage, Winnie? Wanya yudo chiemo mopogore opogore. Nitie jomoko manya yudo omena e yo mayot, mano be chiemo ma nyathi nya chamo. Nitie jok moko manya yudo oganda, olayo, jomok nyalo afford maybe ring'o pile pile,
kata rech kata gweno pile pile, nitie olayo, nitie oganda, nitie omena, alode. To nyithindo mathindo awacho ni chakre dweche 6 chiemo alot monyamiyo gi mayot en mana spinach ga poth. Ang'e ni spinach moko nyalo bedo manoko kwa nyalo yudo mayot, lakini apoth wanyalo yudo. Ang'e ni apoth wanyalo yudo. Olemo onego bed ni watiyo go olemo manitie season. Ok wanzi ni wadwa dhi nyiewo olemo ma beche tek to onge alworawa. Watiyo go olemo ma nitie alworawa monya yudre e yo mayot. Onego bed ni kikwami gi chiemo type achiel, watemo mondo wariwo. Kwamiyo nyathi mchele go oganda, mano bera kasto bang'e imiye olemo. Kwamiyo nyathi kata waru golayo, mano bera. Kwamiyo nyathi budho, chieng'no wayudo kata ring'o matin. Nyathi mathis ok cham kata ring'o mang'eny. Pieces 2 kata 3 orome aroma. Nyathi chamo kata tong' achiel kende. Awacho ga ni seche moko joma dongo chamo chama alot gi kuon, lakini kata kin gi siling 10 kata 15 nyiewonego nyathini no kata tong' achiel kende, onya chamo gi kuon mayom e yo makare. Mago chiemo monya yudo mopogore opogore to onya yudo e alworawa. Gin chiemo ma onego bedni ok gin chiemo ma nyaka nyiew e dukni kata wanyiew e supermarket, lakini wanya yudo gi kuma wadake. To bende wanyalo temo mondo miwang'e ni kaka wanyalo keto alworawa mondo mwabed kod chiemo gi kuom ranyisi. Inyalo pidho gwen kata 2 kata 3 nyuolo ni gatong', ikwanyo tong' ka dichiel itedo ne nyathi. E puothi kanyo nitiere kod alode mopogore opogore. Ipidho yiende mag olembe bende nyalo konyo mokalo mondo mi kik gimoro amora bed ni igolo pesa e mfuko. Samoro pesa no onge to nyathi to nyaka chiem e yo makare. Adwa ni mondo mi puonje oganda wa bende kaka inyalo keta chiemo kaka nyuka mondo mi obed chiemo mantiere kod madini makare. Thothne yudo kaka jonyuol wadwa ni mondo mwariw gik mang'eny e nyuka nyathi. Idwa ni ket oganda, iket njugu, iket simsim, iket gik mang'eny mokalo. Kaka nyuka kuom ranyisi inyalo kete nade mondo mi okony dende nyathi to kik okelne hinyruok? Nyuka awacho ga ni nyuka waketo mana gik moko 2 kende. Kwa dhi rego nyuka kata kwa dwa nyiewo, onego bed ni gin gi madini, okra madini, gin gi food groups mathis kabisa mondo kik hiny nyathi e yoni. Ka oketo mok nyuka nitie gik moko mang'eny ahinya. Mokwongo nyathino dende ok bi iluongo ni ok bi absorb, ok bi kawo chiemo matigo monego bed ni dende tiyogo. Moko obodiewo to bowuok piyo. Kata seche moko gik moketo mang'eny gi gin gi madini mek proteins. Nyathini nyalo yudo gimiluongo ni allergic reaction. Dende nya kuot, gimoro nya time to kibi ng'eyo ni mane ema kelo gini. Koro onego bed ni waketo gik mang'eny e nyuk nyathi. Onego bed ni waketo mana gik moko 2 ahinya, gik moko 2 kende. Ka odhi mang'eny to wamedo mana omuogo. Ka en bel goduma, en mana bel goduma kende. Nikech awacho ni nyathini nyaka wabi madini ma medo remo e del. To awacho ni bel gi kal nigi iron ma medo remo e del. Nikech mano gima orem e chathuno. Koro ka en bel gi oduma, en bel goduma kende, wanyalo mana medo omuogo matin. To ka en kal gi oduma, en kal goduma kende, kasto wamedo mana omuogo matin. Kiko kal cereals mokalo 2. Kasto kwa tedo nyukano, wanya tede to wakete kata pi machungwa, waket pi ndim. Pi ndim nyalo kelo shida ne nyathi. Waketo pi mowabiyo ma machungwa mondo bed ma milimili e dho nyathi. Wanyalo medo gik moko mopogore opogore. Wanyalo medo kata salad mora mora. Wanyalo medo kata mo mora mora mamiyo nyukano bedo bedo mamit e dho nyathi, lakini ok ochuno ni nyaka wamed skari e nyuk nyathi. Nikech wadwa ni wapuonj nyithindo gi, wapuonj gi mondo kik giher gik skari kapod gitindo. Wanyalo bedo ni warito nyathi e yo makare, wang'iyo alwora, wang'iyo chiemo kako chiemo, wang'iyo kata kikombene kachiel kod disene, wamedo nyaka gik mabeyo manyalo miyo ngimane bedo maber e chiemo. To nitiere gimoro mabende thoroga chando nyithindo manyalo miyo nyithindo thirno, njofni. Mulna kar jofni ka mana matin nono kaka ng'ato nyalo fwenyo ni nyathini nitiere kod jofni. Nikech jofni bende chamo ga madini kuom nyithindo ma nyathi ok cham, ochimo maber to ok oyud konyruok kokalo kuom chiemo mochamo. Ibo ng'e ka nyathini nigi njofni kineno ka nyathi onge appetite. Imiye chiemo to kodwa. Kata kimiye chiemo ineno ka kilone ok dong e yo makare. Koro onego bed ni seche moko njofni ok wanya alwora wa lera lakini seche moko chiemo kumwanyewe chiemo gi chiemo ma wanyiewo seche moko mane manyalo kelo njofni.
Koro ka nyathi ochopo higa achiel nyaka chak miye yadh njofni timiye bang' dweche auchiel nyaka odong. Mano nyaka tim mago indiko kata e buge me clinic ni kochopo higa achiel nyaka chak miye yadh njofni nikech koro aluora ma wantie gi chiemo ma seche moko wachamo nyalo kelo njofni. Inyalo bedo ng'ama ler lakini seche moko kuminyewe chiemo ama aluora ma wadake ema nyalo miyo nyathi bedo gi njofni. Koro kineno ka nyathi ni chiemo to onge appetite ahinya, mano seche moko en gi njofni, onego bed ni miye yadh njofni. To yadh njofni chiwo free e osiptal from ka nyathi en higa achiel, omuonyo bang' orado bang' dweche auchiel nyaka odongo bed ng'ama duong'. Yena mondo mi aduok ni erokamano mathoth kuom puonj maler mimiyo nyikwa Ramogi Ajwang'. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi, doher mondo mi med puonje, imed lere, wanyalo yudi kanye, kinyalo miyo namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano. Ka ng'ato dwaro ni wapuonjre, onyalo mna yuda Kisumu, namba na mar simu 0727348497. Inyalo nuoyo 0727348497. Erokamano ahinya, amor kendo ageno ni odiochieng' machielo ka waluongi e chenro mar penj laktar iboduogo mondo mipuonje nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano. Nyakwa Ramogi Ajwang' ne wang'iyo kacha geng'o thirno kuom nyithindo ma en safar machako mabor, mokalo en safar machako seche momakich nyathi nyaka nyathi chop higni 2. En wuoth ma ji duto te nyaka nywakne, nyaka chiemo makare, nyaka gita aluora chal nade, tuoche kaka mag malaria, njofni ok onego bed ni ng'ama miyo mapek kata nyathi ma onyuolo ni. Tiende ni en tich ma ji tiyo atiya kanyakla e yo moriere mondo mi nyathi kik thirno. Yena mondo mi aduok ne wendowa erokamano makende kuom miwa puonj maler mokalo. Ne jogo mochung' ne chenro ni kidenje mopogore opogore, ler taya kachiel kod duol e studio ka, erokamano mathoth. Ni director na Bob Wafula kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja, erokamano. Ne jahera mar chenro ni kaponono ni mako ich ni tip chak safar mar ndalo 1000. Nyaka kendo odiochieng' machielo, ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani.